Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wantiere kidieny mar ariyo machenode mane wadhi go mbele mar weche manyien kata kamano kaka nasenyisi ni nitiere twak migeno e od bura mamalo kama Jatend Piny Kenya William Ruto dhi chiwe twak mare mano mar State of the Nation. Twak mar ariyo nyaka nokaw kom kaka Jatend Piny Kenya mar abich en twak mabende geno ne dhi uwe mokwongo dwaro kata geno moganda jo Kenya nitiere godo okenge ma sirikal osekawo nyaka ne ikaw kom kaka Jatend Piny Kenya gigo mabende gisingo kachiel gigo mabende gisetimo en twak migeno kanyo sochiwo kata kamano kwarito twak makamano sani en kanyo dakika 15 to rom saa 8 gi nus kanyo gione gidhi donje od bura nyakoro mgajwang' kacho bende kanyo na nyisi ni wadhi twak achiel ka yantie gi wenda kamoting'o Rachael Omollo mano en jalonyechego mag telo kata governance expert bende wantiere gi Meshack Odede jalonyechego mag siasa kata janon wechego mag siasa wadhi twak otenre kod twak makamana migi thuolo gi mosu Rachael machiegni ahinya Ramogi TV mosenyi kora mgajwang'. Erokamano amoso joneno waduto ni good afternoon kuonde duto muneno wamor ni wadhi winjre twak ma kawuono kendo be watiko itwa ni gima ker mar piny do wacho kodwa. Good afternoon madam Adoki amber. Odede machiegni. Erokamano Lydia wamoso jo luo mawinjo kendo neno nikech ang'e ni Ramogi sani ema koro piny luo te ongore wang'gi tinde umayo jomoko ka Ramogi ema tinde jopiny neno kwadhi oko kuno to jopiny wacho ni Ramogi kata bed ni kuonde mamoko be udhiye to giwacho ni gin Ramogi ema gineno. Erokamano. Hapenyi Lydia nikech wan e TV be luo be wan e gi afternoon kidwa moso ng'ato ni good afternoon Sano koro nyise ni riyo nade. Ageno nuriyo maber. Mane kakwadhiro kara hinya Richo nyakoro mgajwang' twak ntiere migete od bura. Richa chak kodi keno nyadichiel nyiswa ni to in kaka ja Kenya kirwako wuoche kata ogudu mar ja Kenya ere geno ma in go kotende kod twak makawuono igeno no dhi wacha ng'o Jatend Piny Kenya William Ruto. Nitie gik ma an kaka dhano adagombi kaka ja Kenya kaka iwacho na winje ni kero wuoye achiel kuomgi en gima wawacho ni insecurity. Waseneno ka ndalo mokalo matin kata mang'eny chakre ne around June July ka ji mang'eny nyithindo jomadongo abductions ng'eny ahinya. To bende kane wawinjo kata achiel kuom jowa mane wuoyo kowuok Kisumo bende wacho kaka kwe okosebet insecurity be okosebet ahinya e gweng' ma Kisumo to mano ok en Kisumo kende en gima is replicated e Kenya almost kuonde duto. Waneno ka ji nigi luoro seche duto ni sani waonge gi kwe waonge gi security maber arita yes maber mar piny. Koro en an gi kaka dhano dagomba winje ni to ker wache ang'o kalure gi gik matimre gi nikech wang'eyo ni nitie jowa molal mobedo abducted olal pod warito gi gin ji I think 24 ma pok oyudi nyaka kawuono to bende nitiere jomoko mamedo tho kata kawuono nwachiew kaka joma miyo ma bende mondo achiw kuyo mara ne nyidendni mosewito ngimagi. Wachiew pile kaka joma miyo gi kuyo ni nyathi ma nyako no ne kama miyo moro no ne kama matiende ni insecurity cases gin gik ma medra ahinya e Kenya kae. To kata kamano nang'e ni ker nyowuoyo about it nyoro to kaka an to ok nawinjo ka assurance ne cha ne dhi kelo na hope ni gimoro dhi timre nikech ok ane kosemako kang' maber mbele kocha kata mar calling out on the police force mondo wach niya joma timo timbegi be gibed apprehended. Ineno jagno manomaki kalure gi tho mane oyudi Mkuru, I think it was Mkuru kwa jengo something joma noyude mang'eny ka to mano nolal kamano king'iyo ji duto momaki nyako manola onegi koa all the way from Mombasa kijana no maki kende bolal kamano. En kwayo mara ni mondo kata joma moko bendo ng'i Kenya ka a very good nation kata kama dhano nyalo bete gadiera kulingana na kiwacho wach mar security to en gima onego wuogo kone matek mondo ji obedi ni wang'eyo ni Kenya kama wadhiye ni en kama piny manigang'o ma wantie irito maber. Bwesi jenyo makinyoro otere Uganda oduoke Uganda. The Pakistanis bene notimne kamano, the Turkish guys bene notimne the same thing.
Omiyo achiel kuom gik madagombe nowuok kuomgi ahinya and the femicide, nek mitimo ne nyithindwa manyiri, abductions matimre everyday. En owacho ang'o kaka ker mondo inspire hope ne jo Kenya ni kachakre kawuono ka ng'ato yudi ni nobedo abducted maonge gi reason, to mae okang' mwadhi kaoni. Mar ariyo, onego bed nowuoyo kodwa ni ndiyo waneno ka mogo to beche odok piny, to ere kaka wanyalo bet ni wan gi hope ni kenjwa kae bende wanyalo yude tije mag rowere, kenjwa kae wanyalo chiemo, kenjwa kae bende wanyalo ng'iyo health sector, waneno kaka education sector bende timre, gik matimre mok beyo ng'eny moloyo mabeyo. Omiyo an kaka ja Kenya adwa chiko ita niya, education ni rais wache ang'o mosetime, nikech seche mane owach ni nyithindo okete bands mopogre opogre, aso tergi e court ma kendo banding cha otim nade obedo stopped, the whole implementation obedo stopped, matine ni onge kaka nyithindwa manie mbalariany timre nade somo. En kaka rais marwa osekawo okang' mane mondo ne ni nyithindo gi kata obed ni court nochungo implementation, to mikakati mage matimo mondo nyithindo gi kik riembi. Waneno ka jopuonjre mag mbalariany bende ni oko because of misunderstanding. Ang'o ma en owache wechegi, nikech onge gima wanyalo timo mbele kae Kenya makiny kok wapuonjo nyithindwa. Seche ma opportunity like a whole semester sani dhi ka nyithindo ok opuonji, to nwaneno ka joma puonjo gigo bokwer ni kata online classes bo gidwa. En kaka ker mar Kenya owache ang'o education sector gi mibadhi gi gik maricho matimre in that sector. Kwadoke kar thieth, ang'o motimo mondo ji ong'e ni en kaka rais gik matimre gi ok berne. Ang'e ni nasebet kaka wacho ndalo machon ni okonyiso ni kobiro gi nyinge manyien e gik moko duto to eka nyiso ni sirikande tiyo. To nitiere kaka kizungu wacho ni enhance the existing frameworks, matine ni kane en NHIF to gik manwaneno nok timre maber NHIF ka abero gi nang'o mondo we become more effective in service delivery. Ka en ni help ok ne ti, ang'o manochunge help ni ma wanyalo duogo walosi mondo koro wa make sure ni nyithindo kata mawuok kuonde ma jonyuol gi ok nyal ahinya bende watim ang'o oyudo kaka ipuonjogi. Omiyo advisors mag rais onego ibo ng'e niya, ok bi pare ni advisors nene advice marach, ibo pare ni ndalo President Ruto achiel ariyo adek nodhi marach, otimi ang'o. En wadhi neno ni president Moset en mana ni kawuono kiny nurses are on strike, the doctors are on strike, the teachers are on strike, koso bende wadhi neno pogruok e wuoyo ne kawuono kalure gi gik ma odhi timo kachakre kawuono kadhi mbele, ok gik mosetimo chien, nikech gik mosetimo chien gi ema pod jo Kenya ywak. Koro wa hope niya kawuono dhi wacho gimopogre gi gik mosetimo. Ok nyiso wa ni king'iyo Mombasa tineno ka shift tiyo, kidhi Homa Bay to kendo koti, kidhi kia Kakamega otiyo, ineno to data magi collect kuom joma tiyo gi joma ok tigi, the same hospital iyudo ka ng'ata achiel wuoyo ni anti ng'eni gino kotiyo na, koro adiera ni kanye. Omiyo anda hero kaka ja Kenya mondo awinj ka rais wuoyo e weche mahinyo oganda sani kaka wadhi mbele o kaka nyocha wadak, mondo wabede gi hope ni kara pinywa ni wane gi geno, kendo nyiswa bende niya instead of loso kaka nyithindwa dhi loka mondo giyud tich mabe ok en gima rach, to ang'o gini modwa timo ma mondo kik wabeda joma wacho niya export labor or human capital to wan wabodong kendo maonge gi the same human capital mondo wabende wager godo Kenya marwa. To kamana nyarecho kapok adhi ir ja wendo machielo Meshack Odede nyakoro mgajwang pichni mantiere wang' jowi mari gin achiel kachiel koya od bura nyano kanyo karita opangore makare kendo ntiere obila mosedo kanyo marwako jatend piny Kenya William Ruto ang'no wuoge kar jot mare mantiere Nairobi achiel kachiel kochomo od bura mamalo kendo en nyasi mapuot mabe dhi bedo kacha dakika machok kende kang'o chakore
nanyisi ni ang' nwadhi achiel kachiel. Ntiere ikruok moseketi, obila oseredo kao nyakor Mogajwang marwako jatend piny Kenya William Ruto e od bura. Kabende arita oseredi kanyo kaka ne Walter gi Chris onyisowa ni ikruok bende osekete o makare. Mano ni twak makamano odhi mbele. Aduoge studio kanya kor Mogajwang. Meshack, winjo kare chokwanogi. Chal ka gima jatend piny gosigo mapek e ng'ute. Kendo jotend jo Kenya ntiere kod geno mathoth. Dipo nitie giro mar choweyo kuom mokwanogo mabende diher mondo iwuoye kapok odhi mbele. Erokamano Lydia. Sani to koro watemo mana preempt gi dho ngere gik ma dipoka gombo mar jo Kenya ochung'ie mondo giwinj ka jatend piny Kenya wuoye e odhiambo ma kawuono. Constitution omiye mandate kata oyiene mondo tim gimiluongo ni State of the Nation Address e higa ka higa ma ok okalo. E counties bende gigi timore. To sama itimo mar National State of the Nation Address, to nitiere mise moko ma piny Kenya ochung'e, ma gombo mar jo Kenya gombo winjo ni wasego atwa mane e higa ni kochakore. So gik moko ariyo ma important. Misegi aeto gi address ma higa mokalo biro nyisowa ni wasesongo marom nade, nikech mano e yo kende mwanyalo fwenyogo kaka jo Kenya kendo jok mohero pinygi ni wasudo kaka piny Kenya kata ok wasudo. Mokwongo misegi gin ang'o? Misegi wuok all the way from campaign, to bende giwuok e constitution moketowa kaka tunajitambulisha gi Kiswahili. Wajitambulisha kaka demokrasia, piny ma embrace democracy. So onengo bedi kawuono ka rais kata jatend piny Kenya wuoyo, onengo nyiswa ni on matters democracy and governance wasesudo marom nade e tende, wasea kanye nyaka kanye. Mago achiel moko kuom gik mane nyamera mar Rachael wuoye. Gik machalo abduction, space mar democracy chal nade e Kenya ka. Nikech constitution omiyowa teko mar right to association, inyalo associate gi ng'ata ng'ata, right to speak your mind on gik matimore e pinyu. Wasesudo marom nade, be nitie space no. Aparo ni ma ema dhi kele mondo wuo kendo e gik manyo ojende matindo kata manyo waluongo ni Gen Z omuko ne gik mang'eny ka gitemo mondo gidonje parliament ot achiel modhi wuelo. Omiyo onengo nyiswa ni e kinde manyo ka otelo nyaka sani wasesudo marom nade kuom issues of governance, democracy. Nitie space marom nade mar ne jo Kenya kuom misemo ketnegi e constitution mar right to association, right to speak your mind, right to life and gik makamago. Nikech sani wawacho kuom a lot of abduction gi tho ma ok wanyal ng'eyo tiendgi e yo malong'o, to wawacho kuom arita kwe. Koro magi te dio space mar democracy ka wawacho gik machalo right to life and right to gik machalo kama. So wagombo winjo dhiambo masani ni according to en gi jok moketo gitiyo godo migepe mopogore opogore, gichoko data machal nade, to odwa nyiso jopiny ni wasesudo marom nade kuom weche mag governance and democracy. Kae to koa kanyo to wadwa ni mondo chako full ne the country ni wasesudo marom nade ka wang'iyo gik machalo dongruok koro, development, maendeleo gi Kiswahili. Development osechalo nade, nikech ma sirikal mano campaign kawacho ni gidhi golo joma ne piny gikelo malo. Koro chakre kawuono onengo beni godhiambo sani wafwenyo koluwore gi data ma is very authentified ni ji osea piny marom nade joma ne ni piny sama nokawo telo, to wuodhgi mar dhi malo gisechopo kanye. Nikech ma e kadang State of the Nation Address make sense nwa kata higa mabiro kendo wanyalo chako bedo piny kwa wacho niya kare wasudo kaka jo Kenya. William Ruto kanokawo telo nokawo wakawan piny, to nokawo maybe kane wan ji milion 50, to sechego ji milion 40 ne ni piny. E ji milion 40 gi onengo wang'e e sechegi ni 30 kuomgi kata 20 kuomgi osea piny, to gisechopo kama chal kama gine kor lwasi, gibiro malo.
to kok kamano to gite jok manokao kane piny osechopo to okon ang'o bede marach ka data no bende okoriwonwa nikech nitie moko be mwaneno kendo wadago jok manokao telo kani malo bende dipoe ni moko lore gas kadhi piny nikech mane ka wawacho adieri ka wanyalo dongo to kwa wuondore to kwa bidongo nikech kwa wacho adieri mwang'eyo ni adieri mantie en ni ji milion 6 kata 10 mane jatelo kao telo kani malo koricho ni ngas lor piny eka ang' nomiwa tima tek kaka sirikal kata jo Kenya wawach niere kaka dang' waduok jogi malo to jok mane ni piny bendo idh malo koro magi e gik mana expect e weche mag governance wadwa ng'eyo democratic space marwa to gi kaka governance marwa osebedo maber e weche mag development osechoro uchumi kanye kowuok kanye nyaka kanye then mage kuonde moriwo gik machalo expertise somo mar nyithindwa health mar jo Kenya wawuok kanye kawadhi kanye onengo wawinjie ni kane okao telo tuoche ma samoro ne obedo problem ne jo Kenya kaka non-communicable diseases, mental health, areas machalo cancer gi tuoche machal kamago. Waseketo mikakati marom nade kaka sirikal e telo mar higni 2 gi manyalo miyo jo Kenya geno ni kare ka wadhi mbele to dipo ka higni 5 gi korumo to wasudo kuom weche mag health wasudo kuom weche mag tuoche mamoko manyo chando jo Kenya samo ka hotel biro miyo wageno mar winjo state of the nation address higa ka higa to kao kamano to tabu biro wuok ni kamoro ma higa mogik ma jo Kenya biro bede gi geno mar gombo winjo state of the nation address kao kamano to gibiro wacho next year ni gigi to bende chalre achala to romre onge gima nyien mwabro timre nade mwabro winje so wageno ni president kata jok moluore ma konye loso gigi omiye the true picture mar gima jo Kenya gombo winjo but e seche moko mambele ka ang' nowuo kiny kata juma manyien wabro winjo kata wabro nono tiend gigo to wach makoro rach mogik en ni samwa wuoye ni Lydia adieri mantie en ni samoro kwanata malo 70 kata 80 mar jo Kenya oko kao jatend piny Kenya kaka ng'ama wacho adieri mae gima ang' nokel tabu nikech ka ang' dhi to bro wacho magego to jo Kenya manyalo romo kwanata malo 70 kata 80 bro wacho ni kaka sani aneno Gen Z time TikTok we listen but we don't judge mae kaka ibikawe ni wachika itwa to kwang'ade bura samoro jo Kenya to nosetieko ng'ado bura koro ok gidwa chako ng'ado bura machielo kuom gima wach sani gibro mana wacho ni we listen but we don't judge so mae kama ang' nobed marach ka in jatend piny to kwanata malo maduong' mar jo pinyno ok oyie ni ng'ama gik miwacho gin adieri kata biro timore to mogik okagombi mano to mana pacha kaka an individual okagombi ni president okaw opportunity mar state of the nation address to go and defend gik matimore sirikal okapar ni mano is gima ne e wi jok mane loso constitution ni mano keto ni nyaka tim state of the nation address gimomiyo wacho kamano en kama wabro dhi back and forth kang president okaw thuolo ni to go and address the bicameral parliament to ochako defend sha gi shi kata shisha kaeto ochako defend the new funding model gigik makamago okapani ma opportunity mar defending gigo aparo ni en opportunity mar nikech kom mobete oyombo wate nyiso ni wang'e ni kamora more e kor piny Kenya en gi intelligence en gi bad migepe machoko ne evidence gote koro samo wuoyo onenga believe maximally nikech en gi data mar Kenya ngima koro gimonengo tim en mana nyiso wa ni funding model osekonyo jo Kenya marom kama to joma kama be oseinyore kiko tem defend berne wakwang wawach mana ni osekonyo jo marom kama to oseinyo jo marom kama kor konyalo wacho nwa bang' mano ni kadhi mbele waselan lesson machal kama kaka sirikal wadwa loso jok moseinyo gi wadwa loso kama gi kama ka wadhi e sha kamano to kiko chak bedo situation odwa dhi defend godo sha gi shi kata shisha
or whichever way ng'ata nyalo dwaro kete. But again, Lydia, we amede gimoro kuom gima Meshack wacho. Kineno king'iyo with the governance lens, to gima jo Kenya dwaro ng'iyo ahinya, ang'o momiyo idwaro medo tax? Where is the level of accountability in all of this? Pod wan gi issue e gimiluongo ni corruption e mibadhi, right? Mibadhi ma omiyo gik moko ok dhi maber e Kenya kae. To kendo waneno ka sani nitie public participation ni mondo omed tax moko. Mano bende jatelo bo wuoye konyiso jo Kenya niya, amedo tax kang'e maber ni my level of accountability threshold ne ni kama. Koso odhi nyiso wani wayie mondo despite the condescending voices mwawinj about adding tax ni wadhi adhia mbele gi adding tax, koso odhi wacho ni ka jopiny okwer ni ooyo weuru medo tax, bende gidhi chiko itgi nikech joma gi overtax are the same people. Ang'eni on the other hand ni nyiso wani ooyo nitie kaka koro shisha that one, that shift, no? No, the duo part was shisha. Achone shift. Ni sie kaka koro nyiso wani oyo mago to deduct kapok utimango kapok ichulo pay. Koro nitie kaka save kata 500 shillings. But in entirety gima jo Kenya dwa ng'eyo niya, ok watamre chulo osuru. To wan wadwa ng'e ni pesa mwachiwo ne be itiyo kode malong'o. Be nonyalo chung e mbele jopenya monyisgi niya, pesa mane wachoko 2022-2023 financial year mwatiyo godo sani wasewuotho go kama 2023-2024 financial year nwa collect pesa makama, to kama e kaka wasetiyo gi omenda musemiyowa mondo koro kata kwa duogo iruno medi to waduogo iru nikech uneno the level of accountability, the transparency in which the money is being utilized. Inyalo dhi public office ming'enia magi jomondik ka to pesa wano tigo kama. Bende onyalo bedie ker mawuok oko mawach niya, anadwaro ni gimupara gomolo anything else is how accountable, how transparent my government was. To mano wanyalo chiko itwa kendo mana kaka Meshack wacho ni chieng' moro achiel kendo wadwa chako chiko itwa ni ker wuoyo kodwa konyiso wani ni nyocha to numia pesa makama owuok kama. Nikech ni wuok e TV nyoro, I think that was Royal Media, kane we interview PS ma Foreign Affairs. Ka koro wachre ni Kenya osetiyogi, I think it was 20 some quite a number of billions. Mano odhi kanye, odhi Haiti. To wan kane ker wuoyo to wacho maber ni pesa dhi wuok UN. Matine ni nitie kaka okti kodwe yo mango maber. That is the transparency in governance. Matine ni gima wadwaro ng'eyo, yes, iwuoyo kodwa ker, to bende nitie kama wanyalo hold you accountable even on your word ni wacho kama to word nicha pod tiyo nyaka kawuono, koso kawuono be wadhi chiko itwa to kiny kendo waduogo analyze. So wacho niya, iparo gik mane ker wachaka onge motimo kata chiel, ka koro wuok chieni wacho niya, ne gikwer ni Adani onge, Adani giduogo ken gima giwacho ni nitie. Ne wacho ni onge pesa ma ng'ata dhi chulo kise enroll mar shifsha, sani waneno ka ji enroll. Koro I think nitie level ma jo Kenya dwa ng'iyo go ker, ni be in ng'ama wanyalo hold accountable on your word, not gik mitimo, on your word. Maki wacho ni kaka ne ochung' mo wacho ni I'm instructing the police officers, I'm instructing the police officers ni koro femicide mondo ok ne timre madhi chiwa 100 million. Like though enemano instruct gini gik makamago timre. What do you mean? Yeah. When you tell us ni koro anyiso uni stop urugini, are you the one who told them to do it in the first place? Kinge ni koro kinge kata language mangato wuoyo godo itemo analyze to sitemoko kuog maber ahinya. So I'm hoping that in his address kawuono ko wuoyo gi jopiny to nitiere kaka odhi wechene ma inspire hope, manyiso ji ni mae kama wantiere, kata wahero kata ok wahero jo Kenya, det wa oromo kama, for example. To mae gik ma sirikal dwa timo mondo wanenia wa mitigate issues ginango. So I'm also hopeful no be way on those areas of governance. Ero kamano recho kapok aduogo Odede nyakorom gajuang pichni achiel kachiel e wang' jowi mari en chal kagima jatend piny koro donjo
e od bura malo nyakorom Gajwang' motelo no ka jalupne mano Profesa Kithure Kindiki no osechopo en thuolo mokwongo modhi bede e lemo mare kaka jalup jatend piny nyaka na yiere kaka jalup jatend piny Kenya mano bang' thich oko e apis Rigathi Gachagua en seche mokwongo kata ke tieng' mokwongo abino dhi chopo e od bura mondo mi koro giwinje twak kuom thuolo mokwongo nyaka na yiere kaka jalup William Ruto kaka jatend piny Kenya. Koro Gajwang' mano en twak ma bende dhi chakore sa 9 wang'e. Aduogo kanyo ira Odede. Kiwinjo kaka usetwak ng'eny gigi gin gik ma oganda winjo kaka wuoyo no kendo gin bende nwakawo pach ginonjo kaka Kisumu County ne giwacho ni en mane tumetenga tumepanga niso ni mae paro mosedhiro oganda kendo thoth ji mane pachgi mane kaka giwinjo ere gima jatend piny Kenya nyalo timo maduogo yie erokamano iro oganda jokenya. Lydia, nitie gik moko ariyo monego jopiny understand. Sirikal moro amora ok mar William Ruto kende, sirikal moro amora e piny ngima nigi roles ariyo. Role number 1 en rito ngima jopinyno, ma in this case en ngima jokenya. So I'll just go back to my statement. Esama William Ruto dwa loso kodwa inaka wakao wer mar piny Kenya.
Your Excellency, we have permission to carry on with the parade, sir. Koramoga joma nena kanyo tipo achiel kachiel koya oko mar od bura kama jatend piny Kenya William Ruto wuotho kanyo kabende iwacho ni timo inspection mano mar jogo mabende gin moko kanyo jolweny obila jogo machiwo arita en kanyo gino mitimo pile ka pile manyiso kit telo kata kit ngadho matelo ma jatend piny kata kamano kwarito mondo mi odonji e od bura odhi mbele gi twak kata chak twak mare oduoge studio kae pod antiere kod wenda Rachael Omollo ma en jalony wechego mag telo kata governance expert kaachiel kod Meshack Odede ma bende en jalony wechego mag siasa. Meshack kama iwach kacha kwadhi e od bura geno ne nyalo paro kuma ne wego penjo ni to ang'o ma koro jatend piny Kenya William Ruto ditim mondo duog geno gi yie mar jopiny kata jo Kenya e sirikal motelne gi William Ruto. Namba achiel na wacho ni nitie gik moko ariyo ma jopiny dwano ng'e ni sirikal moro amora e piny ngima. Namba achiel kata role magi play na mokwongo kabisa en rito ngima jopinyno, life. Mar ariyo en property kata mwandu mar jopinyno. Koro e sechegi onego bed ni violence ma jopiny Kenya tiyogo across. Ok wadwa ng'e ni ng'ato ae kabila mane kata wadhi kanye. Gima wadwa ng'eyo ni e tend Kenya Kwanza giserito ngima jo Kenya marom nade bang' higni ariyo. Ngima jo Kenya orit marom nade nikech kelo mano e dhogi sama nye itudori gi jafwambo marwe Kisumu ka ji wacho almost jomuwuoyo te giwacho mana wach security mar ngimagi. Nyiso ni e kama wasechope onego bed ni wawacho adieri ka en jogo mochung' ne migawo mar arita kwe e dala ka to onego bed ni giwinjo ka jo Kenya ok nigi geno ahinya ni ngimagi orit gi sirikal. Mano nyiso ni wasescore minus. Onego bed ni wachako keto mikakati kadhi nyime ere gima sirikal ni dwa timo mondo ngima jo Kenya ochak winjo ni ngimagi oriti e yo makare. Koro mano emonego bed ni jok moluoro Rais William Ruto tiyo gi
that mondo gauge kaka gidwa kelo geno back kuom jo Kenya. Namba 2 en mwandu jo Kenya. Ere kaka mwandu jo Kenya oseriti e kinde mar higni 2 ma William Ruto nodonje telo nyaka sani. Nikech ma tema ang' nomi geno duogi ni sirikandni orito ngimawa e yo makare. Ok wane ka ji lalo ngimagi oyuma. To rito ngima ni Lydia ok en just one facet. En multifaceted. Odhi nyaka gender based violence, odhi nyaka gik makamago, odhi nyaka organization mar okwach kich ma wan go kata intelligence. Be gitimo tijgi e yo makare mamiyo gik machalo kama, nikech the real measure of intelligence en niya, be gigeng'o gigi kapok otimore. Ineno intelligence ok onego watigo ka CCTV camera. CCTV camera is good ni obro nyisi ni Meshack nodonjo ka otimo gini, but mano be bro duoko ngima ma awito kasebiro ka. Ok biduoko. Biro nyisi ni ng'ama kama nodonjo ka okwalo gi simu. But simu no to samoro selal. Koro en ni walao bang' dwar wawacho ni waseng'e jakuo. But so what? Kiseng'e jakuo to be in gi kaka idhi make. Samoro kimake kabisa gino lal. Koro gimwa dongo en mana ng'eyo bongo wa gi excitement matindo tindo ni wang'e ng'ama nokwalo gino. Intelligence mar piny onengo bed ni ng'iso fulo chon ni gima kama dhi timore, to magi mae gimwa dwa timo mondo kik ji wit ngimagi e gino. Kamano timore to wabro bedo gi geno niya, kuom adier sirikal ni orito ngima jo Kenya. But ka ng'ato nyalo dhi kaka sani koro waneno ka nek ni aniya left, right and center koni gi kocha, to ok nyisi ni gini tiyonwa e yo makare. To mwanduwa orit marom nade. Waneno ka jomanyo ni e ngas ma dongere nyalo luongo ni middle class ywak moingo kata joma ne ni piny. Mano ok nyis ni ngima mwandu jo Kenya oriti e yo makare, nikech joma ne ni e middle class gine jok manyo oseloso mwandu moko matin ma samoro mwandu gigo bende ne jomoko yiengore. Samoro jo middle class gine ma gidhi e saloon every week, gine ma gitero geche gi car wash every evening, gine ma gilimo kinyozi every other 2 days. To koro jok mani piny maliedo maluoko e car wash gi matima ng'ot depend kuom mwandu gi. To sama jo middle class gi owito mwandu gi, mamoko kuom gi olal e yo marach mane sirikal nyalo geng'o. Jogi ka ok mwandu gi oriti to jo piny ka safa moloyo. To rito mwandu ok en mana polis gi bunde. Nitie rito mwandu bende kaluwore gi chike ma watero wakadho mabero kor lwasi mar mwandu jogi mondo medre kaeto gichak gimed rito joma ni piny kata e bwogi. Ni kane an gi gari achiel matere car wash cha odhiambo kodhiambo, samoro ka mwandu na omedore maber, anyalo medo gari moro koro atero geche 2 car wash cha odhiambo kodhiambo. Jaluoko cha bedo gi yuto diriyo. To ka oketna taxes makata gari achiel ni otama ole mafuta, takano gari ne dhot. Kase kane dhot to ja car wash maluoko na cha, koro kano luoko na diriyo kata didek e juma, to koro bro luoko dichiel kata samoro ok obi luoko nyaka dwe rum, ok obi yuto. Koro rito mwandu jo Kenya ok en ka obeti gi rungu kata bunde chungu e dho dukni. En bende o depend on mikakati ma sirikal keto in terms of policy and legal frameworks manyalo bero kor lwasi mondo dukani odongi e duka mathin odhi e supermarket. Kane en duka matin manondiko ji 2 to donje supermarket koro ndiko ji 10, to nyiso ni mwandu jo Kenya karo riti kendo e yo maber, omiyo dongruok medore. So magi gik monengo bed ni sama ker timo State of the Nation address to wang'iyo ma deep ni kuom mwandu jo Kenya orit machal nade, to kuom ngima jo Kenya ritruok nitie machal nade kowuok kuom sirikal. Magi e parameters 2 man agombo neno ni jakom William Samoei Ruto owuoye malong'o ma jo Kenya oyiego. Kapo ni oketo gi e tim to bro duoko geno. Na wachako kwa wacho ni it is very bad ni sani kwanata malo 70 kata 80 okoyie ni wan gi jatend piny ma wacha diera ahinya. To gini
inyalo reverse kopo ni gik ma oketo gigi e lela kaeto okete tim. Tabu ma wanyalo bedogo en ni kodhi to opambaza wiwa ka okelo data mang'eny ma ok jopiny ne, nikech kopo ni idhi wacho ni waseketo mikakati, it doesn't change anything. Onengo bed ni gimiseketo no jopiny neno, koro in kibiro wuoyo tiwacho result. Ni result mar mikakati manyo waketo osemiyowa koro sani nyo wawuok kawani dola achiel ne iuso pesa kama, sani koro samwa wuoyo dola iuso pesa kama. Mano luwore gi mikakati manyocha ne waketo higa mokalo. Kana bire odni ne wawuoyo to nwawacho ni wadhi timo ma, to magi ma osetimore, omiyo samwa bet kani dola kore uso pesa ma kama. To ma nigi effect kuom jo ohala e yo machalo kama. Ohala ma koro watime kindwa gi pinje moluorowa kata pinje ma oko loka nam chalo kama, to osemedo ji ma koro oseyudo tije ei Kenya ka rom kama. Mage gik monengo bed ni State of the Nation Address keto nwa ayanga. Koro wawacho ni chakre higa mokalo nyaka sani ji osendik marom kama. Unfortunately, wadhi wacho kuom jok mwaseoro oko kata masani jatend migao ringo ka recruit wadhi wacho. To tije mwaselose Kenya ka to kibinjo kiwacho. Mano e wach marachna. To kamana enya Odede. Aduko i Rachael. Na winjo kiwacho wach femicide nek mar joma mine to kuom wach mano wacho odiochieng' manyo jatend piny Kenya William Ruto na kuwacho ni stop killing women. Tiere paro mowuok opogore. Oganda moko ne paro ni ma bende ng'ama sirikande osebedo ka nego rawere iwacho ni nego rawere abductions kata ndhiyo ji tok chik bende osebedo ka timore. Nyiso ni jatend piny Kenya gimoro amora mowacho oganda onge go kod yie adieri. Ere kaka ing'iye seche ma hang' nochiw wach motenre kod wach mar femicide mi wacho ni be kaka ng'ama miyang' ni bed gi yie ni adier gi biro timgi? Ing'eyo mondo ibi ng'ato bed gi yie kodi ok en wach miwacho to en tim. Jaluo nogo ngero mowacho ni time dhano ok gik miwacho. Wacho mbele kacha ni king'iyo jomosenegi, leave alone the abductions, nyimege mosenegi kaka mane oyude kama nokuny en kware moro mano yude nyithi, I think there was 17 or that around that number, mano kwany kotho. Jogo duto mano kwany chieng'no onge media house mano report ni nentie ng'ama dichuo, nonetheless ane mok na winjo. To joma noketo gunde go duto ne gin joma miyo kata nyiri matindo kinyalo wacho. To gima litie gini ni okao jatend piny ndalo mang'eny ahinya mondo wuog oko mondo wach ni gima timre ok en gima ber. Omiyo akao mikakati nyo wacho no keto 100 million mondo ne kinyalo tigo mondo ji obed apprehended or nitie kaka ji obed safeguarded. To gima omiyo gini timre ahinya bende wanyalo ng'eyo kaka jopiny. Tachiel kuom gimomiyo thoe gi timre en ni nyithindwa rango yore duto maginyalo yudo gomenda. Kineno statistics gimomiyo nyithindo inego en nyathini no yudo ng'ato wuonde ni en gi pesa koro neno nyalo dak maber, nyathini no timre kama gin yore duto ma nyithindo gi ne dwaro kaka okonyrego. To kaka ker mar Kenya gima duong' manda gombi no wachi kata mondo tim en ni nyisowa niya an gi chenro machalo kama mar loso yo ma jowa nyalo tiyo godo Kenya ka. Nikech jowa mang'eny kendo mana gin nyithindo manyiri osedhi oko to waneno kinego gi kendo iduogo gi kama iti. Omiyo onge ber ni wayudo nutije maloka, nikech loka kuro bende waneno ka seche moko ng'eny gi reports mwayudo ok gin reports maber ahinya. Omiyo an kata nyobed ni jatelo owuoyo to gima nagombo neno ni onyiswa ni nyithindwa manyocho osetho, I think there were 97 mosetho, I think it was reported around 97 ladies ma osewito ngimagi e yor femicide. To en kaka ker
mikakati mane mosetimo kata moketo in place ok ni adhi keto siling milion 100 ma mondo wane ni police force we enhance the security kaka nyithindwa timre nade dhi dak. Ndalo machien mane gigi ochakre Lydia, kaponi un gi clip go unyalo play. Apani all media houses ne nitie kikelo chik ni Airbnbs koro idhi record ni ng'ama nodonjo, nitiere policies mane idhi ket in place ma mondo ne niya mondo mak ng'ama notimo maundu ni it is easy nikech wadhi neno niya ng'ama nodonjo ka niluongo ni ng'a to pichni be cameras boket kuonde makamagi tiyudo ka gik enena wacho to onge timo. Omiyo okane ka nitie wach manyien ahinya ma ker nyalo wacho in regards to this mapogre gi gima nyowacho nyoro mar keto siling milion 100. Anda gomb neno ni joma osetimo maundu gi bende nitiere ng'ama osemaki makata omi kum moro malit ahinya mondo oserve as an example ne jonek mamoko. Omiyo en dwaro mara kaka ng'ama miyo ok en wacho to bende wanyalo neno ni we move from now wacho gi time gimoro mopogre niya regulations mane wacho in hospitality ka bende oseket gin place bende nitie ng'ama luwo framework go ni bende gin gik mosetim ma mondo nyithindwa minege apartments gi nyithindwa minego kuonde makamagi gi mondo wang'e ni nyathini nonegi ng'ama chal nadi. Ok en gima ber ni seche duti wacho ni nonegi nikech jomo hero gi kia boyfriend manonego gi. Ang'o momiyo jogi duto boyfriend manego? Dak negie gi wach mopogre, meaning the level of depression is high. Mental health is an issue in this country. Bende nitiere mikakati ma sirikal keto manyalo konyo jowa matindo ma are going through depression. Naked health is already too expensive for everyone. Bende nitiere gima ker dhi wacho manyien kalure gi weche mag health manyalo miyo we avert such things. Nikech ng'eny gi tok tim gi ni ng'ate dwa nego wadgi kiwinjo kata kaka giwuoyo jonek gogo tibo winjo ni this person is going through a lot of depression. Koro gima tisa kama kata ni chumbi oremi a lot miyo nego nyawadgi for no good reason. Omiyo an gombo mara eni wawuoge weche mag wawacho waketo to can we now act ni ang'o ma waketo ne rowere wagieki manyalo engage gi mondo gigwe bedo so idle. Ang'o ma watimo mondo nyithindwa giendi oyud kaka gikonyre mondo gin bende gi fall victims ni girango pesa yo mok ber emomiyo ne otimre nadi emomiyo oneggi kuonde minegogi. Odede kwa dogeche mag siasa noneno ka ne nitie drama moro matin e twege mosekadho yudo ka kweth ma keto piny tesre thoro wuok ga gi okenge moko moting'o goyo koko moting'o wuoyo gi teko moting'o bende waneno ka samoro oganda luorore kendo tie jogo moko mabende activists ma samoro solre machiegni kawuono kinyang'iyo wach broad based government inyalo paro ni be nitiere ji minyal gen ni nyalo wuok mager gi sirikal koso jok mane nyalo wuok mager sani to donjo sirikal. Erokamano Lydia, I think wach no en wach ma jo Kenya onego okete very keen interest nikech nitie gimoro miluongo ni broad based to how broad the base is to ng'among'eyo malong'o to onge, how broad that base is to ng'among'eyo malong'o madang' wachi onge nikech the term was coined gi president ka Gen Z omonje ni koro en odhi keto broad based to how broad that base became to samoro pok wawinjore ka jo Kenya ni that base is actually now broad kendo koro ji te ni e iye kaka noparo. Mano koro number one. Number two, assuming ni that broad based nitie kendo dhi nyime, notion mantie oko ka en piny onagi nikech wasebedo kwatimo siasa marach as a country ok kaka joluo. Wasebedo kwatimo siasa marach as a country kawaparo ni sama samoro jo nyikwa Ramogi owuok oko kata ka push agenda moro ne piny Kenya tiparo ni gima chalo wach mar keto sirikal tesre en mar joluo. En adita mowene joluo ema chieme kende. Omiyo ka joluo
odok chien matin kata omiyo dhogi kata oling ong'iyo komachielo tiwacho ni gini orumo koro onge ng'ama keto sirikal tesre kama na Meshack Odede nyakon mga juang achiel kachiel hatiri nyaki od bura kama twak makamano insa kata no sechakore wadhi od bura